wantiere goni kawuono ni ndika wantiere e tie yien kama chalo kama endi. Onjo ka winy ywak kama ber. Onjo ka alwora bende nitiere makare. Antiere gi wendo ka endi ma ber ne mondo mi wabed kama chalo kama endi nikech wach ma en godo. En gi wach mopogore gi weche te motimo ga e duond luo kae. Omiyo wach ni endi en wach maber kendo en wach monego bed ni koro wawinjo wate kaka onagi. Nyinga to en Nick Okelo. Ma en chenro mar duond luo. Thuolo manitiere abro miyo wendo mar mondo mi oful nyinge. Nyiso no ae county mane samoro nitie gimotimo e boma ma Nairobi ka Kenya nang'o motimo. Ae bang'e wabro donje kuku mar wach mondo ang'e ni to koro en ang'o ma omiyo wendo ni nitiere kaendi. Wendo machiegni ahinya. Miye jogi nyingi gi county miae mondo koro ging'e. An iluongo ni Kennedy Tieno Odhiambo. Nying mong'ere sana iluongo ni Kentra. An Siaya County. Kaka Game constituency. Oyud game. Koro nyingi mong'ere en Kentra. Kentra no to koro tiende nang'o? Kentra is a nickname which an company called Kentra Entertainment. Kentra Entertainment is a company matimo matimo boxing, matimo football, matimo entertainment company one company sound, lights, screens, matimo events. Kin event from Mara Rus, kin event mar Siasa, event matimo makoro gimo ka sound ka ng'ato dwaro koro sound en gi nyasi moro dwani mondo tim nyasi ne moro maber to un gi gik makamano. Mano ber. Koro mano en Kentrack. Wacho ni en Kennedy kendo owuod game. Koro kambi ni en ma utiyo kode Nairobi ka. Mani kambi watiyo Nairobi ka. Koe mano kendo an gi atimo biashara kendo maji fitness. Koro ji kik beda mopong' ahinya. Ano ka dendi oto maber manyiso ni ichamo chuma kanyo kabisa. Kata inabana pichi jono machini kilima racha. Abro mkodi kamano. Onge ukora ina adani bed maduong' matin. Ikizigulo ich. Koro ang'eni kochoko lugo ka ndigi Kentrack to goyo koro abende yani ndi koro to koro wadhi e wach maduong' manitiere. Kentrack nitiere nyasi ma olosi e Siaya. Iluongo ni nyasi iluongo ni Siaya Super Cup Tournament. En nyasi mar adhula. Emomiyo Ken obiro bet kaendi. Adwa mondo mi koro Ken ilernwa ni to gini en ang'o? Siaya Super Cup Tournament. Okay, kaka wacho ni Kentrack to wan kambi matimo kupo pogre asebedo sports sana kanyalo wacho ni wapaikia ani chairman ma Nairobi County Boxing Association. Mok Ruben Ndolo ne boxing ne chairman ma professional. Wan gi two tribes ma boxing wan gi macha ma nacha youths kudi joma kure ka chako boxing rowere matindo kura macha en ga advantage nikech nyalo yudo tich kamora mora. Ok en gima itimo mondo ochuli, en gima itimo kaka dichak timo sports bro konyo kaka dichak timo football bro konyo ba kwado professional boxing ma nyaka sign contract mo tuge en tich mar timo koro mane pur kwanti koro in Nairobi ka indi ine jakom mar boxing association. Ane jakom to kone ka adhong ji goya ahinya en sport ma chon nober tinde ko winje ka ji goya ahinya winje mna ka nitiere armed forces jolweny obila ema goya ng'omiyo mitaani gunyo ka kwa winje boxing en tugo matek kabisa. Ok tugo kaka football ng'ato biro mi pass wacho ni okel na go ka adelo en nyaki train hard to chim maber. Koro dun challenges mango no boxing osebedo matek nikech ng'eny ma vijana osebedo lazy. Ng'ama dwaro chomre kod boxing tiro. To nido koro joluo ne ng'eny boxing kabisa joluo gwalwe. Sani weche donjo mang'eny ma ng'ama support talent mar joluo au. Wan gi joluo ma boxing
kata team Kenya team irango mos masani ni team one gi jok ma sebedi boxing for years but gini makoro gin kan kechi yido ngama nyalo biro ba participate kod onge kechi ngenjo biro tich matek kori nwango ka nyaka joluo mene timo boxing kuro odogo kendo kabila mo kori do kan ngama support talent mar onge. Okay, koro mano wabro wacho di chieng' machielo. Koro wadwage wa Siaya Super Cup. Yes. Koro Siaya Super Cup. I've been doing sports for long. A team of boxing and from your life from sports. Yero weche tuke. Mama wane go netball, baba wane ring kabisa. Koro kazi di school anasomo di football, alafu adonje boxing. Koro I used to do too. Yes. Koro wach mar Super Cup mar Siaya Super Cup en wachake 2019. Yes. Koro during Corona, koro nwatima kabisa. Because you know people are idle, and then I used to go home a lot. Because anabidala every month. Koro samebidala chanya kiruri kwa vijana badala kwa chanya. Koro idoka idonje football. Manegi mari team kwa kirango tuke mko oge kwa mana football ni majio ya msana. Koro we used to do every weekend waketo game moko mago 10,000 walaro wanatatimbia mwen. Idoka in a day go game kaka tugo tournament kaka tugo matches kata day. Koro ido kion kabisa kiwo kanyage that leader. Koro mo wabet piny kaka jo dala Siaya ka to wacho wanyala tournament ma to na because the power man go matin idona in Kentucky entertainment and no matin mano the time ma inya na chaito talent ma youth ora ka no matin to okay ko tournament macha ko 10,000 okay 10,000 walaro 2020 matimo during corona ni daro kujana wonge kabisa puro ngey wano ngenji no ringira. Koro no team na makario in 2021 no 2020 last year koro no team the biggest one mabe pesa no team no kilo 20,000 like no team for 3 months for 20,000. It's not about pesa and about the talent. You know vijana have talent seriously. Koro no ido mabe no one company moro matin ni go sky extra kwenye wa uniforms, kwenye balls, referees, it's inexpensive. Yeah. Do the tournament. Na feel over teams block jitolea. Mata work. Kakamega kuchande bio team tournament. Matino no kobini kich pesa. Ubiro kicho don or you expose us. Magi for football. Yeah. Kura it happened that none the usibunonge KPL I was active by them. Karasani kukina. Koro kech neonge kadi pira kech corona. Koro we used to at least we try to do kama you go in. Udi ubudo udu wata wa udi na chata lot ma. Koro vijana kwa ndo mata kabila mpa. Koro kanga tumani dala kachande at least ngado encourage. To koro sani ndi timbe di ma dhi bede Siaya Super Cup tournament to chakre karango to buru mo karango to ango ma koro wanyu kito machane na 20,000 ma en pesa di ma ji dhi laro. Kurmai sai bega sai konyo namura konyo be den team tumu ni jande wa bende sai dia eni konyo be abia ke kurmai tapen du kaka kuro Lolwe TV ni apart uni on board ube wadu kuro on kitu then wa bet safe wa appreciate betting company ma bende mago joma koro yibiro tiyo e tournament teni koro odongore obedo maduong'. Yes. Koro bet safe kai second a lot give me a uniform balls for the idol kata mo Martin de ginya keto no kanyo mar winners. Yes. Koro this time round okay to 100,000 for winners. En 100,000. Watu yuda watu nyakana watu nyakana pangwen na mwana okano matende kataka ni chope semi finals nyaka yudi gimoro. Yes. Then ni be wacho no kwanyal wewo
nyiri bende tinde teams mag nyiri nitiere. Koro wan gi 24 teams mag yowuoyi. Nyiri wan kod 8 teams. Yes. To 24 teams gi one gi counties mopogore opogore. What means Siaya County priority maduong'. If we want what one chak to Siaya sana. Kaka kido Kisumu wan kod teams ariyo. Wan Soko community, wan kod Reru. Wadhiyo Kakamega, wan kod Samix. Samix is a very big team. Janya Kakamega. Yes. I want to team moro be Kericho. Gin our friends. Koro ne giwacho ni ka watimo tournament moro amora nyaka wa involve. So then wan team moro Rieda. Wan team alego wasongo wan team mang'eny kabisa. Wan team be adek game. Ugenya wan team bende, wan team be wan gi Ninga ja wan kod Dangala team ma Ugenya. Already wan team kaka Rabugu. Wan team kaka Yeke Abonga. Then Kibiro Nia ka wan team wan gi Nia Youth. Niki team ile Kirindo Chaka. Moko team mabeyo kabisa. Wan gi team ile Kobare United. Kobare United Kobare ta winjo ga. Team osebedo ka Kobare ta winjo. Osebedo kod gin good relationship. Won the ngama support team support kod community. Ngama to luongo ni Ajaka Ed. And a good man. Osebedo kod touch talent mar youths. Makirango kata timbe moko Kobare United bese golo vijana manesi. To tournament chakre tarik adi to igoye e alap mane e Siaya? Yes, tournament chakre watimo launch tarik 19 next week. Jumapili. Yes, no, on Saturday, March. Saturday, Yes, launch wadwa timo launch maduong' kabisa. Wan gi jomo jitolea oyie konyo kaka wacho Lolwe TV, wan gi bet safe, wan gi ma individual people. Kaka koro Chris Darling ng'ama osebedo e tournament gi chako kode football, wadongo kode Kibira. Wan ng'ato kaka Bram Karamoja osebedo kod Samisi Super Cup supported the company European. Ko wan go if fitness be fika koro mano bet safe pocket you on board. Alafu wanjika maji kitu radio kwa kwa wako sana leo. Wan gi radio moko matindo wan kababa fm bese kucha konya we gin job kababa echi my tournament ena luo en gini kiduna though involve nyaka kabila no. Koro odunya ka 30th April mago dhi jumbe digo gobe jumbe 7 weeks. Okay, koro timbe giki gibro tugo to ng'ato dok korgi kose gitugo to gina Siaya ka kose gitimo timbe gi kaka wuoyo kodgi and this is participation. What do participate in competition? Manya koro yik timbe maber. Koro tim kaka dibiro Siaya man to gini tim biro ge gini biro margi mano wachi gi mano gi segito. Yes, wan gi mora wa team and good safe in uniform kod balls. Teams go take ar gi 24 team ka team ni gi uniform ne. Team ka team yudo uniform ne ma bet safe na for ball be they go mano appreciation mar joining the tournament. Koro it is up to you. Modi take team big team mo check take team kabisa mo check maber kabisa. Mondo ibed the first four. Mondo yudi pesa bende. Yudi gimoro kanyo. Kike ya Gilweti. Kia Gilweti mano koro. But kia Gilweti bende kodi ber. Nikech ido ka team achiel tugo group stages one gi 6 team in a group. Meaning team ka team tugo 5 matches. 5 matches in 2 teams moko mako team ka tournament. Yes, when you take a team makoro
ingo opportunity mar chako kata ligi ma kama tole koro be gitemo tiende gi jomoko gineno kama yomyom ginitie kata kama teko ginitie. Yes. Alafu maduong' be kendo kabisa mama nacha talent kwa vijana. Ilo ka last time kwa timo tournament kijande kaka uche kama ni KPS itu go Premier League no club ka utimo. Koro kai be pore paro no one of the coaches mang'eny mag Premier League. Mabiro timo scouting. Madhi timo scouting. Koro kini kijana man talent maber. Kiki kosa matimia nafasi. Bai nafasi kwa dwaro. Obi mondo nene. Kanya sayo yie konyalo yudo. Mano gimoro most mano gimoro koro kapono ni in ng'ano endo marawera to in gi mich, in gi talent, inyalo goyo opira kata inyalo goyo adhula maber. Thuolo en maendi mar mondo mi ichop Siaya Super Cup tournament. Siaya Super Cup tournament endo biro chakre achiel kachiel mano endo tarik 19 ma mano endo en Jumapil ma koro warie niendi ma koro jite nyaka ikre. Team owachi ni team register kien, team biro kende to nitiere mich maduong' mogik michiwo nitiere 100,000. 100,000 en mipoge ne timbe gite kuzo team moloye maka 100,000. In kilo ti ka ot chiendi to gima wewe maka wacho ni wan kod jothumbe go yo support gi wacho ni Super Cup nyaka gibi mod DUOND LUO ma en anya wacho ni en how maber ke tintie jo modi tone ana ka president wacho nyaka kalo musa di chiengo lo kinya most of it kufuma kadori en koro biro yo rodo kufuma kadori ogombo lokoro kabisa ura dori Krizali ngudi chwa do tum kanyo kaka sabi Krizali koro biro bedo ka koro ene next katicha makore ni so one gwelo boko bro so gwelo boko do no waduma na gavana Siaya. Yes, one county gavana ya kwani watu ndiko kwa business koro manu washu koro uwinjo kaka sani ndi Siaya dhi chal e jumbe 7 mabiro odhi bedo ka koro oliel kendo en kama ji dhi nyise mago nyalo magin godo kibere adhula kikidong chien to timbe osekaw ten kijajo kise nyaka kwano nyaka groups koro ng'ato ng'ama dwaro sani ok nyal medre soro sani waloro Kiti timbe mene dwaro rombo participate tournament begin 76 teams 76 teams ne konyalo kumbe kiti mono tournament bada ko mono tournament do ko nyaka iga wabi koro no one gi criteria machusi team moti yo Siaya no choose the best team for teams at least the best in every constituency whatever kabisa but no me Siaya county or team next time for the Kisumu what they go teams on away again but what they make Kisumu for team kuro kaka njo kiwacho chal ni gini kuro obro galore ga kaiga oro jako luoro ko sebo gati ne Siaya kaendi ga kaiga ko sobro dhi kuonde koro ka koro sembe do bedo e wadi team first what jako team Siaya kiga kaiga this is the third edition of Siaya koro no team e kati mangena kabisa yabuka kechi indo ka December tukenge kabisa karasani tuke jo siasa kwa tuke mangena but tuke magikiro di makonyo gi wa siasa ko ni natural shoots mara dwaro no kiti siasa kiti tuke mondo jo pinyo mondo jo pinyo ngato pare no kitu one man of what siasa one what team is purely siasa natural jo siasa koro winjo ler maber kanyo koro ken kama mondo mi koro bi manye oteku mago eko mag siasa ge kura en kama koro ichiwo ne kijande roere matindo maro mondo mi koro one Nyasaye kaka nomiyo ge mich mage ng'ato ko ng'eyo samoro nyalo kre Dennis Oliech kanyo ko Siaya Super Cup ka ng'ato ko ng'eyo ng'ena ng'ato nigi hape to mane gi maber e wigi machal kama ni wacho ni gima en CSR teni en gino ma en mana tiyo kod magom gwenge magwa en giving back to the community gidwa jongere omiyo mano en gima ber malich ma iwuoro aparo ni maendi en achiel kuom tournaments madongo ahinya e Nyanza kuom sani kejo kapar ni nitie moro neno mna ma Gladys Wanga ma nitie Homa Bay ma jero ne ok ochopo level
miyo nen masiasa omiyo kama na nyaka en track kuom wach maber machal kamano kakoro igolo ji e counties madirom 6 mondo mi obi otug Siaya. Jo Siaya un gi welo ntiere Siaya kanyo chakre tarik 19. Koro jo Siaya ikre uru welo ni kanyo. Ang'eni jo ohala bende bedo gi mor to ji koro ng'eny kiuso mandazi moro to iuso mna kanyo tichame. To koro tukegi itugi e labe mane? Alape en mane? Koro kawacho karo ohala kanyo kawacho ni labe pap kata alape en e pap. Ngini dholuo samoro ok yot. Gima dwaro na en wach ni joluo kod companies mag wan go duong mondo at least waher mondo wakony luo kichido ka wan company kata na investors ginyalo but okay konyo weche losa okonyo luo joma nyalo konyo itu kawan aku tu orang Siaya kata Siaya kau tidak tak benda macam faktor ini loh sebenarnya. Tapi itu kan faktor ini segini gini pintar bisa. Kecu, pergi tim dikma, cuba kan. Nama orang. Kita orang bilang company mari bende, mari sambil orang balik. Neno kaka kuro bese ko biro daga to ngi do ko neto non ke ndugi binye kay t-shirt I got to know the first 2000 what ko to kipa came to see for launch what in the see do adi stadium adi watch the power ko got in the first to be me at least a rainy t-shirt mai kija kwa siasa ndio game ina maana bate base ende gilando hande reflectors bengi di ni motorbike ina ko kunyo tingenyo ro chando donde ko go jo effect motorbike donde to make ina ko reno group president to make o di kilo jobless most of the people are jobless but parents during this tournament ina ro ko mara tiel mananya ro so wadi kati ko economy pendo ma pawe man gi pawe nuatime moko na matendo kwa setu ma yo ko na pendo el pap man community bongo stadium ngona stadium man PMNC stadium for the another construction kata kisumu ngintire Kenyatta stadium manyigero manyien anotime nyasi jato ya Siaya kaka county onge bongo pamanya lokiro kama rachie ko jo Siaya mano wach manyaka opara ahinya onge kama kijandegi kanyalo tuke mag mondo giyud ber mar tugo omiyo nyaka bed intiere alabe to molo ahinya kata mna Homa Bay kata mna Migori en wich ko tenjo luwe mag opira molo ji teto waonge alabe kuonde mwae ok en wach maber. Koro sani wakwayo KMTC Kenya Medical Training College Siaya in part of the tournament. What of the model for the park. Nothing. What did he prison Siaya? The park. Kurang di park. Kuro kamuketi ni tugu. Kanya maber. Wako na security mo dokono. Wako jo Siaya temo do join leaders go. Anybody willing to join the tournament one free kabisa. Ero mane kaka chenro koro chala achiel kachiel winjo jogo mabiro bedo kanyo endo gin kambe madongo ka in go handi moro ber ma mondo mi olande ken kanting adoro mon en go hande moro en kata mana gi tije moro ei Siaya onyalo biro pod riwre kodu kose kawo jo moro mu mag jo hala kata sponsors ketima CSR wad manya sponsors na tumanyalo biro konyo yende to dalando apart from Lalahala, just willing to help the boys. Karanga manyalo chiwre chiwo. Kata kiero na biro chiwo ni pima gi modo. Mano chiwo madwaro. Angesa ni to sesa ni modo chiwo but. Mokota breki gi chiwo. Lakini ma esani
ok en gir siasa ken gir siasa ya paro no kaka mention what one the counties mo ko abenen gir siasa do kete na ko lu governor machu governor state to teme one ki constituency mo ko kaka MP karanga machu yini konyo team mali ko chopi but ko se chopi pa wa siasa kisha mara ma siasa ko dia lao pa o ko party sa ko do ngata baja siasa ni pa lando siasa mare samodi kompira o wach mpira ko wach konyo youth en wach maber ahinya madhi timre e Siaya County. Wan bende kaka Lolwe TV wadhi bedo kanyo endo kaka koro TV mabro kelo ni weche go eko matimore e tournament ndi ma Siaya e kinde go eko te. Omiyo ibed machiegni ahinya wabro kelo ni kaka launch ne chal mane ndi chenro mar weche mag tuke magi te bro matimre achiel kachiel. Omiyo thuolo ni en mari ken track mar mondo mi koro los kod joma ne nigi eki nyisgi koro wach mogik ka koro watieko chenro ni endi ewi wach mar Siaya Super Cup tournament. anado kuna hilo kamano King'yo gi kamera jalo nengi gi kamera cha anado kuna hilo kamano ona gite mawinja wate wakonjogwa jandewa mondo wa build future footballers kaka chon ilo no Harambee Stars utino godhiambo ne ng'eny kabisa sani ilo kwa dok chien kwa punguza matire no one tig moro ma kwa timu maber puro dwaro ni waduok piny kaka joluo machon odoro wabed gi stream wabed gi muso tiene gi wabed gi muso diech wabed gi jok mang'eny mondo konyo puro kuom mano anadokero kamano joluo te ka invite aluongo gite man Siaya man kure be for the launch watim gidi kanyakla wan kamara kwa were kwa bedu mopogore watim gidi kanyakla wate kendo in free mondo ibi pa mora ka group stage socha inyalo biro konyo team mora bedwa chiemo to final waro kendo waro ko jite wati kwa bed no team no luongo jok mawoko sana to jogo man dala to ko okudwa biro konyo jogo obi chiefs go te obi mai the team nyalo me kanyakla gi vijana gi ko koro jaduong gwen chiefs assistant chiefs ngata erokamano ahinya. Aparo ni koro e odiechieng' ndo tarik 19 nderni te wang'apaya te bro bet koro rie Siaya KMTC kama bende ibro time maneno chakruok mag tuke go mag Siaya Super Cup tournament ma endi en adhula masani ndi koro wi ogar ka wi chiel mondo mi koro oganda oneni to ng'ano gere mantiere kanyo manyale tangeni timbe wuok ji sani koro tiegre tangeni yoi koro sani ndi koro dich kabisa ji timo magi ntiegru kata zoezi mapeny licha angeni waromo Siaya an bende aparo ni ka ng'iyo sana to bro yudo ka koro ber koda mondo mi achop kanyo abro beti gijite mantiere Siaya eroro kamano kentra eroro kamano ahinya kuom loso gima ber machal kama magi kodo winje Nyanza mondo mi joma Nyanza one ber mar jogi manyalo keto gi kamoro achiel omiyo dhiuru mna nyime gi timo gik machal kamagi eki mondo wager thuolo. Ne in janeno mar Lolwe TV asebedo kaendi kana nitie kod Kentrack Entertainment kata Ken Odhiambo owuon kane olose wach mar Siaya tournament omiyo kanitie wach moro manitiere to ibro yudo thuolo kata mana mano endo yo mar penje kokalo kuom mago eko magin nembni marengo piny e TV kanyo endo mondo mi koro utudru kode achiel kachiel. Kokamano oriti masani.